Ramogi bilebo wa mabusia e kar ching'od bura ma Matayos ogeng'one jo moko ariyo mago moyo digo otese moko mantiere kod nonro mar penj mar KCSE mano bende bro chakore juma manyien. Kano wuoyo gi jofwambe apisi mare bwa mabusia, jalup kamishna mabusia Kipchumba Ruto owacho ni ji ariyogo noyudi gi otese mag penj mar chemistry kod biology ma higani komedo ni e sechegi odinne gi etesendo bila mabusia ka girito terogi e odoho. Kipchumba ogolo siem na jogo mibiro yudi gi ketho mar bedo gi otese penj go kata keyo gi komedo ni ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Jana kuna center manager na mwalimu wa shule ya upili eneo la Matayos ambayo walipatikana wakiwa wamebreach ile instructions manual ya subject ya physics, biology and chemistry practicals. Na haikufuata utaratibu ambayo walipewa na National Examination Council. Wote walichukuliwa hatua, walishikwa na polisi, walirekodi statement na leo waliappear. They were arraigned before a court of law, Busia, to face charges for violating the confidentiality of instruction manual, ile zile kanuni za practicals. Na mkasa huu ama shida hii haijaadhiri zile mitihani zingine.